SOK. An nyaka broad based government donji, nitie ber to nitie gi rach. To rach ng'eny. Momiyo rach ng'eny, extrajudicial killings, abductions. Ojwang' nogolo agola e miechgi, odhi onegi. Broad based ok waneno kowuoyo mokawo action motegno. Koro korka kora mano aneno ni mane nyaka broad based ne wadonjo kacha ni wadhi fight for our rights. To wabedo kanyo to gik moko timore maricho to ok wa condemn. Koro broad based kata koro miwa mana billions to ne wadhi ni wadhi fight for lives of people. Awana nani koro bure. No need. Afadhali wa fight for our rights, human rights. Afadhali dhano obed mangima to onge chiemo no ngima. Molo kawe tidhi nege tiduoke koma iti. Mano kama broad based nok aneno ko ji tetea ne wananchi. Berne berne korka berne ji wuondore. Ruto ng'e maber ni kom mobede no ne komb Raila. Ma Raila ma koro onego pang Kenya. En koro bed ni bwana in ka gini nikawo to gini ok mari. Nisego mari piny ma koro wachako mar ariyo. Koro broad based ni en mar jo ODM ema onego pang sirikal. Eh, ok ni yo ni kia ni wandra ah ma ne gir Raila. Ma Raila onego bed ni mana gini ne gira. Opang sirikal kong'e ni ma gire. To wuondo ni ah ni Ruto ni ah en e wuon piny opang ma piny kaka koro dwarore. Ruto nose fail, nose mess up. En bedo bedo kando ni bwana hata bedo kando Raila opang ni ji Kenya kaka nowacho ni bwana chungwa moja maisha bora. An gi broad based government kik ji wuondre. Ma ne girwa, ma ne gir jo ODM. Ma Nyasaye otimo hono mwadonjo iye kacha. Koro maisha bora mane walando cha, chungwa moja maisha bora. Koro wane ane chungwa moja maisha bora no. Mondo jopiny otambua ni adieri, jakom, ise fight ne piny. Gima ne iwacho ni free education cha, ere? Ni fight ma for free health, ere? Ang'o ma pod ji golo sha to chaki ni ji ema kwalo. Koro ere gima broad based konyo ji? Waneno ni koro no need, makata ne waka ka piny, to ok watetea ne jopiny. Waneno ni kare wan be wan mana conmen. An nyinga iluonga ni Kennedy Odhiambo Koi. An adak Mombasa ka, e area mar Kisauni constituency. Nyaka ne broad based government form nyaka kawuono adier pok waneno ber kaka wananchi mag Kenya. Nikech gima waneno maduong' en ena corruption. Corruption ema duong' ei corruption e migawo mar health. Ineno kaka SHA pesa ikwalo, kidhi education pesa ikwalo, schools mang'eny, ghost schools ng'eny sana mikwalo go pesa sirikal. Health sector SHA okwal pesa mang'eny, ji government chulo ghost hospitals, hospitals mok exist. Mano nyiso ni wan jo Kenya economy marwa dok piny nikech ka koro pesa go dhi ne individual, ere kaka economy marwa nyalo dhi mbele? Koro omiyo an kaka japiny gadier an pok aneno ber moro amora nyaka ne broad based government ni chakre. Ani Rafael Ondiek Otieno Wakaya. Awuoyo e dala mar Mombasa, Nyali Siwala Ng'ombe. To gima anyalo wacho maduong' kabisa ni wan gi kwe, to kwe ma wantiere godo jakom emokelo. Koro Kenya waneno ka higa achiel nyaka nyiche nene wayudi sirikal mar broad base kata sirikal mar Manywanda, waneno ka nitiere mix and matches ma waneno ka ok dhi other well ne ja Kenya for 2027 nikech ng'e malong'o ni sirikal ma nyiche jakom dwa loso nyiche ne en sirikal moriwo dhoudi te. Sani aneno ka ukabila medore, aneno ka onge kwe nikech gimomiyo onge kwe, wabunge olor dhogi, judiciary olor dhogi, executive ema luorore kamoro amora. Aneno ka maendi ok dhi other well ne ja Kenya ma tegemea ni onego bed ni loch nitiere maber ma ji tegemea. Nikech kumbuka ka wantiere e sirkal mar ODM kaka ne wapango nyaka sani dikoro Kenya wapimo mana gi South Korea kata Malaysia nikech koro sani ngima mar japiny ongowore kendo odok piny kabisa nikech onge yuto malong'o. Japiny chiew okinyi to japiny dhi nindo to japiny dhi nindo nono gi iye nono pi emomodho kendo kiny omodho pi orucho chako modho pi orucha machielo chako modho pi. Sani mako siling 1000 tek kabisa, sani mako 500 tek kabisa, sani mako 200 tek kabisa. 100 ema ji survive godo to 100 ni to nyalo nyiewo.